chalo kamagi ema jopiny bende yude lony kata ng'eyo matut kuom weche madhi nyime siasa ma pacho ka. Ahinya nyaka ka piny Kenya ringo donge. Achak mana kodi mesha kod weche manyoro jo Azimio ne nitiere gi romo margi mago mag jod bura mabende na otimore Jaramogi Oginga Odinga Mano Foundation. Ineno kata na thor weche mopogore opogore mabende jod bura ma Ugunja mabende en jatend jogo eko manoke od bura maduong' mano mar National Assembly Oloso. Ahinya mana pachi kaluwore gik mana giliko kod weche manyoro. Aparo ni nyo jopiny oneno pia wandai mheshimiwa kawuoyo kendo nyo ochung' kata jo od bura mathoth ma nie kweth manoke od bura nyo ochung' kode ma neno ka jo Wiper gi joma moko go nitie. Aparo ni message maduong' ma nyo otemo chiwo en ni kaluwore gi kaka wanene chal ni gineno kaka jo Azimio ni jo ma nie bathe kocha kata Kenya Kwanza ma gigogo mbaka mopogore opogore ok oseketo siniani kata teko moro e mbaka ma gigoyo cha. Koro aparo ni ne gitemo kaka jo Azimio mondo gi nyis jopiny bende ni gin committed korgi tok gine ka jowetegi ma gigogo mbaka ka chiwo the same level of commitment. Koro giparo ni ka giketo achiel ariyo adek kaka dwachgi ma nyaka joka tim to biro miyo joka bedo gi dwaro mar bede mesa gi the level of seriousness ma dwarore. Erokamano ahinya. Odiochieng' manyoro